Jokanyo sekta mar somo e gweng' mag Gusii ochiwo siem ma giwacho ni jwang'o skunde mag risaf ka gilero ni kuom ndalo mang'eny jweng'o ma kama osebedo ka thiro somb joma nyiri e okang' mamalo. Ka giloso e skund primar ma Moitunya e gweng' ma Emanchoro e Kisii, gilero ni chwako kuong' e bath skunde, koso taulo mag ria kaachiel kod koso pi maler en moko kuom midhiero madongo ma skunde mag gwenge kaloe. Mtoto ni yako. I'm requesting the people around here and all over. Saidia girl child au mtoto ya shule yoyote. Without basic needs watoto hawezi kusoma vizuri, ama namna gani wazazi? So that is why we have come here just to hand over this big tank you see here and some other items that are accompanied to help the girl child. You don't just go and forget where you came from. We come back and make an impact in this community so that our children also will grow to be people in the society in future. Nataka kuchukua fursa hii kwanza kushukuru sana Bwana Benjamin Onkoba kwa niaba ya African Girl Child International kukuja kwa shule yetu kwa kutuletea tangi ya maji ili wanafunzi wetu wakikunywa maji safi.